Jatend piny Kenya William Ruto jiwo kendo singo ni piny Kenya biro dhi nyime kod tiyo makare kod piny ma Ukraine kabed ng'iyo weche motenore kod somo, bedo kod chiemo moromo, ohala to kod lony ma nyasani. Kinde mane oromo kod Prime Minister ma Ukraine Denis Shimahal, jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny Kenya nitiere kod dwaro mar mondo mi obed motegno e weche mag tudruok kod pinje maoko ahinya to bedo motegno e weche mag chwalo chiemo e alwora mar Afrika ma Ugwe. Bende gitwak e weche mag tiyo kanyakla e weche mag lony manyasani, ohala, tiyo kanyakla ma chwalo weche mag kwe, yore mag kelo kwe to kod bero diplomasia. Jatelogi gin mago mane oromo bathe kinde mane gichopo e romo mar ang'wen mar pinje mangima mong'ere kaka Fourth International Conference ma bende dhi nyime piny Spain. And thank you so much and great aggression from Russia. You support us diplomatically to all international platforms, and we really appreciate this. And economical cooperation, cooperation in education, in IT sphere, in our business-to-business cooperation, for our government-to-government cooperation. Yes. No, Not too far. Yes. Okay. Apisas mag obila omako